Kawadhi nyime ka piny mangima dhialo odiochieng mar jiwo tie mar bunge International Day of Forest, migawo mochung' ne rito bunge kaunti ma Homabay yango chenro mag seketo mar medo kwan atamalo mag bunge kaunti no kod rito bunge mag piny owacho ma jopiny ok odonjrego. Kaunti ma Homabay en achiel kuom kauntis mapod ni chien korka dongruok mag bunge ma sani ochung' atamalo 3.1. E nyasi mar dhialo odiochieng bunge mano bagi skul primar malala e kar chung' bura ma Homabay, migawo no yango ni gigeto pidho yien maro motelo milion 15 ka higa. Bende giyango ni gitiyo machiegni migepe mag piny owacho monywando nyaka migawo mar rito kwe machiwo arita ne bunge mag piny owacho mondo jopiny kik donjrego. Wow, thank you. Makofi kwa mama. It is a responsibility of me and you to plant trees through the many forums that our speakers have said here. They have given us here that we need to plant trees, forest areas, and that gives a total of 14,000 hectares as gazetted forest areas in Homabay County, which is actually around 32 hills. Others we are still in the process of gazetting them. All of them gives us a total of 14,000 hectares, not acres, hectares, areas to be conserved as forest areas. Kuna factories nyingi zimeendelea. Carbon monoxide inaingia huko, carbon dioxide inaingia huko, na hii yote inaleta yale madhara. Hii mambo tukiongea mambo ya climate change, tutazidi kuongea tu hivyo, lakini tusipofanya kazi na tukaendelea kupanda miti zaidi, basi tutaishia hapo ya kuongea. Let's avoid the use of fire to do the land preparation, and if it is a must, let us have a barrier or a section whereby we'll ensure that our forest, our trees are not burnt because of the fire.